Kadhi weche mag puonj jopuonj mag junior secondary JSS onyono ka tiendgi ni ok gibidok e tich nyaka piny owacho biwinj ywakgi kendo ndikogi e yo mongirore. E ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi gimakore kod moko kuom jotend riwruok mag jopuonj KUPPET. Jopuonj go nobago ng'anyo nyaka e od bura mar Senate kama ne gichiwo e dwaro maggi kendo miyo Senate seche 72 mondo ochiwnegi duoko. Jopuonj go bende okwedo dwaro mar TSC mondo gidog e tich ka giwacho ni doho nosegolo chik ni ng'ata ng'ata mapuonjo sani e JSS dhi ataro mar chik. Ng'anyo mar jopuonj mag JSS obedo katimore gwenge mopogore opogore pacho ka kuom thuolo malach sani. Ng'anyo kawuono bagi boma ma Nairobi kod mano ma Siaya. Ng'anyo ma Nairobi ne ochakore tesendi yengo nyamburko ma Green Park nyaka e od bura mar Senate kama jopuonj otere kwayo margi. Jopuonj osingo ni gibidok e tich nyaka sirikal bindigi tich e yo mongirore. Koro wawacho matek kabisa ni nyaka TSC chulwa pesa wa magin got kendo nyaka giconfirm jopuonjegi under permanent and pensionable. Kama nokotimore ok wadhi e klas. Jopuonj wak ni osara michiwonegi kaka jopuonj mantiere tiegruok kata interns tin kendo ok nyal miyo gidag ngima makare kaka jopuonj mamoko. 17,000 is not enough. We have people with families. We have people who are single mothers out there struggling, and then they have to split the 17,000 to cater for their kids, to cater for their parents at home, to cater for their rent. So it is very, very difficult. Bende giseo akwede ndiko jopuonj ka giwacho ni josiasa hinyo wuotho kod obok mag tich e rombe siasa ma ok oluwo chenro makare mar ndiko jopuonj. Graduates of 2022, graduates of 2023 are in class, whereas we have 2015 graduates who are out here as interns. And it is very wrong because we don't understand what happened to queuing in the commission, because there is supposed to be a queue where every year of graduation appreciates. So when the MPs are given this mandate to dish out letters, to play the role that is supposed to be played by the commission, it is very wrong to us. Komachielo ng'anyo notedore e boma ma Siaya ka jopuonj nyiso jonyuol ni kik gibed gi geno kaluwore ni onge gimoro amora ma sani jopuonjre somo e skunde. Duol mochung' ne ndiko jopuonj nyocha wuok oko tarik 14 ka wachonwa ni wadoge tich wami doho luor. Luor wamiyo doho nikech doho nowacho ni internship en illegal. Koro ok wanyal engage in gima illegal. Wan jok moluoro chike mag piny Kenya ka. Japuonj mar internship kaponi otuo onge bima mora mora manyalo timre nade manyalo chung'ne e tuone no. And waselalo jopuonje moko nikech nok nyal thiedhgi. Kaka yo mar nyisa chiel riwruok mar jopuonj KUPPET osingo chung' kamoro achiel kod jopuonj mag JSS ka gisundo TSC mondo miyo ket chenro mar ndiko jopuonj. Ni jopuonj mag JSS inyalo chul 17,000 mondo migirit nyithindwa. En gima lit kabisa. Koro kwa sirkal ni kagin serious kod somo mar nyithindwa to gi confirm jogi mondo miyo ndiki. TSC, Teacher Service Commission, ought to have aligned the employment of these teachers properly with the code of regulations. And to confirm that, the pronouncement for employment was done by the government through His Excellency, but the employing agent is Teacher Service Commission. Chieng' jumani, Teacher Service Commission nogolo ote mondo jopuonjgi odogi e tich, wach ma jopuonj okwedo ka giwacho ni mano dhi ataro mar chik doho mano wito oko ndiko jopuonj e yor orak. The court did not rule out that internship is not illegal. What we are riding on currently is the fact that internship is illegal, and therefore we don't want to participate in an illegality. That is why we are on the street. It was a misinterpretation, and yesterday they filed an appeal with the Court of Appeal. And in the file, they acknowledged that they were not given any stay orders. And now they are seeking stay orders from the Court of Appeal. Jopuonjre mag junior secondary pod biro bedo maonge jopuonje class kaluwore ni jopuonj onyono kar tiendgi ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' sirikal winj ywakgi kendo ndikgi e yo mongirore. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi.